Matin mondo mi apenji mana kaka wadhi mbele nikech ka wawacho ni ikruok kata ting thuolo mar mine e yiero ne wawacho nyaka ikruok mar yiero to kae kuma bende midhiero maduong nitiere kama bende in kaka Senator Mogwel noketi mondo mi bug bur manitiere kaluwo ni mine kwan mar mine ni matin kaluwore koda nonro wacho ni atamalo 13 nukta maromo 9 kende e yiero mokalo mano higa mar 2022 ema nowuok mondo bi olar kombe mopogore e thuolo mo ojiwo mine mondo ka ombulu ni bende nitiere kaka ina achiel kuom jomong'e fuok manitiere tend mine bende nitiere yo mutiyo godo e tiego mine bende ni kopogore kod ikruok ne uluto ne ng'ato ombulu kaka miyo iikri mondo imany telo. Yes, nitie programs mang'eny. Achiel kuomgi moganda wa nyaka ng'e ni neno ng'ato kaka an Beatrice Ogolla ming'eyo e kor gweng' machi gweng'u ma min gweng'u ma e gweng'u ineno kako rabedo ka kendo party nomiya thuolo mabedo nominated koro ane Senate. Nyiso ni nyaka in miyo man dala kanyo no in be inyalo bet okan kenda. Koro achiel kuom ranyisi maber en ni ka ana nyalo bet then it means ni ji te nyaka mine mantiego nyalo bet. Achiel kuom gik mwatimo ne mine en ni wajiwogi ni mine kik dog chien. Achiel kuom gik mabro medo namba wa e bunge kata county assemblies kata governors kata bedo president en ni wuog oko midhi chung. Achiel kuom gik manyaka watim ni nyaka wachak gero mise mar tend mine kwa piny. Achiel kuomgi en county assemblies. Ka wabedo gi mine mang'eny e county assemblies moyier to wajiwo duond mine piny chakre piny e devolution kwa biro malo. To ma wachak wajiwo nyake bunge, to wajiwo nyake senate, wajiwo nyake governor, to wajiwo nyake president. Ni winjo gimoro ka governor Gladys Wanga gini ne ochako ni G7. G7 nyiso ni gin governors 7 moyier kende mine to gidwaro ni gidhi malo. To gidhi malo nade? Gidhi malo mna kwa makore kendo wajiwore. Koro kaki penja wajiwogi through mentorship. Kineno governor Wanga kanitie it means ni karin bi nyalo. Kineno mbunge Miligesa Gesa kanitie, in gi Rosa Buyu kanitie, in gi Lilian Gogo kanitie, in gi Ivo Bara kanitie, in gi Ben Suda kanitie, in gi Beatrice Ogolla kanitie. Mano is mentorship. Wana normal women kaka gen. Koro wadwa ni kwa bedo kod gi machiegni to gineno. To mar adek wadwa no amako lwet mine. Nekech achiel kuom pek ma mine osebedo go en tin marufuku gi. Nekech historically mine ne ok ti, mine ne ok ni ohala mang'eny, omiyo luoro dhi bet ni to koro ana ni gi gik matin man go gi ere kaka nyalo. Ata dwa nyisi simpi ni ng'ata nyalo. Wuoguru oko mine mondo uchung, mondo kama wadhiye ni kusekawo pande, kusekawo kura, mudho kawo pande, ma uwuok oko ni uchung, weng'iyo ng'eyi, onge ng'ama ber maloyi, in the best. Ing'eni ka constitution ni nobiro, nowach ni wadwaro 2/3 kata kik beda 2/3, not more than 2/3. Asebedo ka nyiso ji kata ka gombaka gi jothurwa. Neto sama wawacho ni mon onego bede telo. Kare mond ng'agi ni mane wawacho ka mekwa to onge iye. Nwawacho ni mine te mana kako oganda moko. Simpi kidhi ng'iyo lang'o ka. Oganda mane wang'iyo kako oganda manodok piny. To kiniyo sani mage oganda ma sani yiero mine. To kwa wacho no yiera nekech in miyo. Oyieri nekech in miyo man gi credibility, man gi gimoro midhi offer ne oganda. Adwa biro kanyo nikech ang'eyo bende mheshimiwa ni itiere koda ogute